koro agone gero kama Nyasaye orito wakendo waromo watwa. Agone senior bero kamano, Fred bero kamano, to gi ni une momiyo panel bedo properly constituted. Ero kamano ahinya. Wach mar Amerika ni mago muni donje. Gikone koro William Ruto wacho ni oyie kod executive orders mane Donald Trump nokete koke. Ing'eni VOJ pile ne wacho kan nikech kineno ndalo mane Trump odonjo kata ike mokwongo mane odonjo 2016 wach kaka mar jinsia achiel ni neno ka ne en gima nochung' ne motegno. Taparo ni kata sirikande ndalo mane ntiere ni neno ka notegre gi kanisa ahinya. To kata mano dogo yiere ni kani neno chieng' inauguration kane pok ochopo kache cha Capitol inauguration ni neno kodhi e kanisa lemo. Modhi molemo mokwongo kotimo ang'owa e kanodhi. Odichieng' maluwe kano ochako dhi e kanisa ni neno kane Bishop Somonje gi wach mar jinsia ni to no wacho ni ochung'e motegno e wachno kendo ok obitimo ang'owa ok obilokore. To ni neno ka executive order mano sign no miyo kata jok manyocho maki. Na neno video moro kama mama moro nitie mano mak mana kaleme dho kanisa kano wacho mabeni en ja pro life. Ok odwa wach mag abortion. To no miyo make mokete yi mabang mane Trump odonjo ne kano timo e kano we to ng'eny gi ne ntiere mani golo manche jo pro life mancho make sirikal mar Biden. Koro ido kan ntiere gik mang'eny mane oloko. To kiduoko chien gi Kenya kata ing'eni gimoro kata kaka mar pro life ne ing'eni Kenya nche yudo pesa mang'eny kae Maristops. Koro manyiso ni kanyo be nitiere kaka gino dhi inyo Kenya gi pesa manchi chiwo kata gima ne konyo godo wach ma family planning mondo mi kata nyithindo manche dhi hospital mani thiedho nono koro sani nyaka bitim ang'owa nyaka bichudi. Kendo no chako keto achiel kuom policies manoketo noketo suspension mar aid for 90 days. Mo wacho no dwani mondo gi review mondo ging'i ni be gi align gi policies mag America. Aparo ni kanyo be programs mang'eny manche timre oko koni. Aparo ni dhi bed affected. PEPFAR wan tiere godo, wan tiere gi mag USAID nitiere. Koro magi te king'iyo gi direction neno ng'eni 90 days to kata king'iyo en dweche adek. Lakini dweche adek no gima biro bedo koinyo ja Kenya ng'eny. Basto kendo wach mano wacho no owuok e WHO. Ing'eni Kenya gin achiel kuom pinje mosebet ka gi rely ahinya kuom jo WHO genego mondo ne kaka tayo weche mag thieth. Nyocha neno ka most of officials mag jo health kata ni neno Secretary General ma Kenya Medical and Dentist Practitioners Union wacho ni sirikal nyaka ni to opportunities mage maginyalo tigo measures mage mok ging'e ni holi ging'iyo ni msaada ang'o ma sirikal nyalo timo mondo konyo. Tana paro ni mane tek kabisa maparo ni digo Kenya matek. Ing'eni William Ruto kano donjo mana kaka no wacho ni kane William Ruto donjo 2022 to no makre gi sirikal mar America ahinya. Manyochi neno kata ka ambassador mane dhi ne jo Kenya luongo ni Rogue Ambassador Mike Whitman. Maki neno Gen Z protest mane nitie Juni ga mokadho to ni neno ka chiel kuom list mar the to do 10 achiel en dhi manyo ambassador Timang'o Oriembe. To en oluongore momire title mar ng'ama uso Kenya e America. Kendo ni neno kata kane William Ruto luongi e state visit mar America no us America moingo kata jo Kenya mane dhi gi William Ruto. To nyocha kani winjo ka Trump no wuoyo kana address world leaders forum World Economic Forum Davos Switzerland. Achiel kuom gik mano wacho ni odhi duogo corporate tax from 21 to 15. To mano nyiso ni jo America tema timo biashara nyaka dog America